Ekora moika pod wantiere weche motenore kod pio ula to kod koth mapek mamedo chue. Luoro nitie ni midhiero mar oula mamedo kwako gwenge mathoth mapacho ka dhi kelo pek e kuonde jot mag ji ma pi pod odare miechgi kaluwore kod kwan mamedore mag ji mamanyo jot e kuonde jot ma Kojole. Kar jot ma Ombaka e kaunti ma Kisumu, oganda medore bang' jopiny mane jot e skul primar mar Nyamasao dar kendo dhi mako bang' oula donjo e skundno. Otudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mantie kar jot ma Ombaka mondo minyiswa chal mar weche. Millicent, iriyo nadi erokamano kuom riwori kodwa e chenro mar migago. Midhiero mar oula mana medo kwako gwenge mopogore opogore ahinya te gwenge mag Nyando bende en sub county kendo gie sani ileronwa ni intiere e skul mana ma Ombaka. Leronwa ni to chal nadi jogo ma bende osedar mochopo kanyo kwan en machal nadi to bende chenro mag kony ma bende nyalo bedo ni osemigi gin mage, chenro mage madhi nyime to giwacho ang'o e kindeni ma bende koro midhiero ma kama ojukogi. Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel gi sani awuok e skund primar ma Ombaka ma bende gie sani oganda ma bende pi osedare miechgi ojote ka kwan oganda ma wayudo ni owinjo bet kaendi kaka kar jot makonyo jogo ma pi odaro owinjo bet ji maromo 250. Kata kamano kwan masani ni kaendi hao 400. We achiel kachiel kapok aloroni mathoth gigo ma bende asenono kendo afuono kowuok kuom jogo modak kuonde gieki ngima magi kale kod midhiero mondo mi wakwong wayud anena mago kowuok kuom gi giwegi gi miwa kuku mar wach gigo magineno kod luoro ma gin godo e dak kae yor dhungruok no ero mondo mi bang'e to ang' aler ni gigo ma bende dhi nyime kae gi sani. Kachako kodi king'iyo kamera ibo chako na gi nyingi mondo ilerna ni to kaka sani Nyamasao en achiel kuom kuondego mane konyo jok ma pi odaro to oganda go nyocha odar ma oduogo oriwore kod jogo mane osebiro Ombaka kaendi. Kit dak ma ka sani chalo nade kaluwore kod dhungruok maneno e Ombaka skul kaendi. Ni kamera ichagi Nyinga en Naomi Atieno Uru. An jadak ma Kakola Ombaka. Pi nomonjo wa jumbe 3 mokalo ma juma mar 4. Nitie jogo manodak Nyamasao primary, nitie jogo manodak Ombaka dispensary, jomoko bende nodak Ombaka evacuation center ma uneno kani. Gie sani pi nyomedre ma jogo manodak dispensary, jogo manodak e primary gin te gibiro Ombaka primary. Ombaka primary sani wadak ji 412. Population duong' mano ka en household okariwo ji household 412 mantie e Ombaka primary gie sani. Nyithindo mantiere is over 600. Wadak marach gie sani nikech klas achiel ji odake maingo ji 30 e klas achiel, household moingo 30 odake e klas. Ji oriwore ok inyalo yudo kata kaka itwe net, onge kata kaka inyalo tedo nikech ka ji 30 e klas, ng'ato samoro nigi nyithindo 7, ng'ato nigi nyithindo 4, privacy onge nikech kata ntiere jok moko matuo ma muonyo yath. Ok onyal muonyo yath nikech ng'ama chielo nene. Koro stigma nitiere ka. Koro wantiere gi shida e Ombaka primary. Ok wang'eyo ni solution biro kanye. Tuoche ntiere mang'eny nikech waonge gi hospital e sub location ka. Achiel mancho ger poko yaw to gie sani en bende pi opong'e. Koro waonge kata kama wadhi hospital, thieth mwayudo bende onge. Koro wana kama ma kata king'iyo jogo modak e iye kacha ji tuo. Koro king'iyo sani kapok adhi ir wadwa no ero. Ang'o munyalo konyru maduong' mondo mi oduok chien wach dhungruok ma sani ni kama bende miyo un gi luoro mag gamo tuoche mopogore kendo dak marach maonge sirino? Gima inyalo konywago sani kane wanyalo yudo tents mang'eny mondo jomoko koro ger nikech gima kelowa ok wang'e ni sirikal nyalo yawo skul karang'o kochakore gie sani. Koro waluor ni koyaw skul to wadhi dhi kanye. Household 412 gi kama wadhi dhiye. Then thieth mondo wayudi, gik madhi piyo piyo, chiemo bende ji odenyo nikech king'iyo sani piny te en otho flood, so onge kamoro amora ma ng'ato nyalo dhiye kata minyalo go amali. Wang'iyo mana ni ka sirikal nyalo miyowa gimoro to maduong' ni wayud last solution nikech waol gi dak ma kiny ka kiny ibiri dak marach ka idak gi nyathini, dak gang'oni to wakia ni to wabro dok kanye bang' higni kata di ok wang'eyo. Kaka jodak manyalo lasting solution iparo ni ang'o ma kotim koso osedhi marach ahinya maonge kaka inyalo kony? Waparo ni lasting solution nyalo bet nikech wan gi dikes inyalo tim, then tiere desaltent area moro iye kuchocho
ka sirikal nyalo biro kelo tinga moko kabila mayawo yore mag melika to dhi chodho lobcha to golo oko mondo ka pi obiro to pi odhi mwalo. Erokamano ahinya. Machiegni kaka in achiel adani wuona kaka japur ma bende odak e iye kae ndi ibo chakone to in pi nodari karang'o tidak gi famili ne yo machalo nade in gi nyithindo adi to ere kaka pini oserocho ngimani kaka japur gi kit dak mudago kae ndi kaka ng'ama dichuo ma winjo be ni nie dalane riyo tijene achiel ariyo adek. An giluonga ni Emmanuel Ochiel adak Kakolombaka Kakola Location Nyando Sub County Kisumu County. Wasebedo kawan kod sida kuom ndalo mosegwaro karibu 3 weeks ma en week mar 4 nyaka nwadar to okosetimorenwa maber. Sida mwaseyudo ne wapuro kaka napuro eka auchiel nang'iewo kodhi mifuko 10 matiyo gi almost 20,000 mago eko olale pite. Koro aonge gi namna mora. Jamni bende nantiere godo dhok moko 6 gi diek moko 5 gi rombe mago eko dhi kamano. Nikech gi akuch kia kod kune pi kuno ka gibiro gibede kama obeto tuo matin koro githo koro gionge nyaka oda bende ogore piny. To an gi nyithindo to adak manach nikech kama wadak ji mang'eny. Koro gima dang' awachi ni wanyalo dak godo maber. Nitiere jok ma muonyo yath. Jogo kaka ginyalo muonyo yath tamore. Koro in kaka in idak gi nyithindi adi kanyo to kanyo kamidako nudake maromo ji adi kamaen? An kara wan ji 8. Nyithindo wan gi nyithindo 6 gi wan gi minot wan ji 8 mwadak. To ok wadak maber nikech kama ot mwadake tin saidi nyithinda moko bende dongo makata ka kura nindo kodgi e ot to ok nenre gin nyiri mosepong' to koro ochuna ni koro nyaka wadagi kanyachiel. Kwayo mari maduong' manyalo konyo midhiero ma Mbaka ma kiny ka kiny ni en mane? Kwayo mara maduong' ni national government ong'i kaka ginyalo timonwa last solution mar desilting dho river Nyando mondo mi gikel meli moro machodho ndara mar meli cha ochodhnwa desilting no mondo pi oyudre kaka nyalo wuok. Ka pi odonje nam kaeto wanyalo yudo kaka inyalo go daik no. Kech ka daik ka ochodh gino to kata daik ok nyal go kata kel mana tingni ok nyal chodhe. Sani jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo chopo ka mondo mi onyal siro gi weche chiemo matin. Mane nyalo wacho ang'o to be king'iyo kony mar chiemo ma kiny ka kiny bende gima konyo koso winjo many kaka inyal konyu ma ochwere? An wadwaro mondo konywa mochwere. Gima Eliud Owalo kelo en sawa nikech obiro konyowa bang' ndalo achiel moro ka. Mano ok wanyal tamore. To lasting solution e mwadwaro. Ma ok ni kiny ka kiny wan waywa konyo saidia waol. Inyalo nyiso walang'o kodhi mondo mi onyal twak gi jatend piny mondo kar kelo chiemo to kelnu kony mochwere modwaro? An anyalo nyiso CS ni gimotim odhi ong'isi our able president Mr. Samuel Arap Ruto mane oyier ka chuny jo Kenya oyie godo ni gimotimnwa ogonwa daik. National government emanyalo go daik. County oingo national government ogonwa daik to gilos kor Soini Dam kaeto wabed kod lasting solution. Erokamano ahinya. Mana kamano Emmanuel, kionge penjo moro amora iwinjo kaka jodak wacho ka gilero midhiero ma gisebedo ka gikaloe kotenore kod oula masani pod otimo limti di pacho ka kelo midhiero e ngima oganda mopogore gwenge mopogore kotenore kod koth mapek mamedo chue. Iwinjo ka endi kaka Ombaka achiel kuom kuondego makonyo jogo mapiyo daro ma oganda 400 odak ka kanyo kiketo kwan nyithindo bende wach kanyo ni gin kwan nyithindo maromo 600. Koro jodak kandi gidak gi luoro ni gidek ka ginyalo gamo tuoche mopogore kowuok kuom jowetegi ka jogo bende ma gilero kanyo ni tuo ma siko ka muonyo yath okinyi godhiambo bende ok nyal yudo thuolo mar timo mano e yor apanda kaluwore ni oluor ni ng'ato nyalo nene akweda moro nyalo bedo iye kanyo. Koro ngimagi ni kama rach ma okadho ma bende gikwayo ni kata obedo ni jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo chopo ka kawuono kaka ineno kanyo nitiere nyasi madhi nyime kumokele chiemo kaka michele oganda
mondo mi onyal pogo oganda mane kagi, ma bende kane waloso kodgi ne gilero ni chiemo no pod ok bi konyogi nikech en gima gibo chamo ndalo achiel ariyo. To kata kamano gima nyalo konyogi en mana kokelnegi konyruok mochwere mag goyo dai kata ohinga kata gero yawo makoruso mondo mi onyal neno kaka loko pini ataro mondo mi kik onyal siko biro pongo ute kendo ketho mwandu mopogore opogore ka puothe dhi kod jamni kaachiel kod ruombo ute kata mieregi, mamiyo koro jodak kata familia dak monywandore e ot achiel kata e klas. Kaka oselenu kata kineno batha ka nitie klese kae, klese gi eki owinjo bed ni ting'o oganda kata mine 24 kata kamano gi sani kalure koth mano oriembo ji nyocha e kar jot manyamasaw. Sani gin oganda mohingo 30 to mana mine kende go kikwano chuo gi nyithindo emodak e klas achiel kamano. Miyo koro ywak gi maduong' en mana yudo konyruok mochwere, to bende kapok konyruok mochwere ne ochopo, gikwayo mondo mi jatend sirikal one kaka nyalo kelo otundo kata tents kata hema mang'eny mondo mi ginyal duoko dhungruok no chien, giduok bende weche mag gamo tuoche ka ginyalo yudo kuonde ma gigere otundo goeko mondo ngimagi odhi kare. Kionge penjo moro amora to pod anyonora kaendi mondo mi gie sani wadhi anena e nyasi kuma jatend migawo mar tudruok nitiere. Wabunya nena ento en gi wach mane kotenore kod konyo midhiero mar oula e alwora mar Nyando kaendi. Emmanuel. Erokamano Millicent Adhiambo kuom miyowa lipot maler machal kamano to kod chal mar ombaka. Wantie gi geno ni kwayo duto ma jogo osebedo ka chiwo ne piny owacho mar mondo mi giyud kony mosiko mochwere ibiro winji. Mano kanyo Millicent Adhiambo ka intiere gwenge mag Kisumu kendo pod odhi nyime kod luwonwa jatend migawo mar weche tudruok to kod lony manyasani Eliud Owalo nitiere skul no mar ombaka kendo gichwalo kony mar chiemo. Piny owacho nosingo ni gibiro timo duto ma gijalo mar konyo jogo mojote kuonde mopogore opogore e pacho kae. Lipot machal kamano nyakoro mgajwang' saa 1 mar odhiambo ibiro yudo mana e Ramogi TV. Ka dhi nyime romo mar